dhodho nyithindo kuom dweche 6 benefits mag exclusive breastfeeding. Koro wan gi benefits mopogre kuom nyathi gi kuom mama gi kuom family. Wachak gi family. Kaito wabie mama kaito wabie nyathi. Koro kuom family en gima cheap, ogiti gi pesa mora mora. Kokidhodho nyathi, seche moko idwa ni nyiew chak, idwa ni nyiew infant formula, ibo tiyo gi pesa mang'eny. Lakini kidhodho nyathi, mokwongo okiti gi pesa mora mora. It is very affordable, onge cost mora mora ma family dhi tiyogo. Mar ariyo, nyathini bo bedo ng'ama chap gi ng'ama lew, to bo konyo family ni e ndalo mabiro. Kasto kuom mama, okonyo osiep kind mama gi nyathi. Kasto bo okonyo mama, ntiega ich moro makayo mama bang' nyuol cha. Okonyo mondo remo mawuok bang' nyuol cha owuog piyo mondo rum piyo. Nikech seche mobedho nyathi to mfuko ma nyuol dire mondo gigo wuog piyo mondo mama oendelea gi tijene. Kasto kuom nyathi okonyo nyathi tekre magore gi tuoche bedo motegno. Koro nyathini ok yud tuoche mora mora. Seche moko ng'ato nigi homa yot, ogamo, ang'o. Koro miyo immune system nyathi bedo motegni. Miyo nyathini bedo nyathi ma oloso obwongo ma nyathi. Kaso nyathini bedo nyathi ma intelligent. Iwacho ni IQ ne bedo mamalo. Kaso be omiyo nyathini obet gi bond kinde gi mama. Seche ma chag thuno timo gigi duto tete nini nitiere gimoro e cha thuno ka momiyo ni luonge ni foundation, momiyo ni luonge ni mise motegno mar nyathi. Adwa ni mondo mi koro ing'injnwago iwacho ni breastfeed, exclusive breastfeeding, dhodh nyathi, chak en chaka, manyalo wacho ni chak dhiang' bende en cha dhiang', en mar nyithi dhiang', cha rombo en mar nyathi rombo kod weche kamago. Cha thuno mar ng'ama miyo ne nyathini oting'o ang'o momiyo wacho ni sa achiel nitiere kaka onego beni odhodhe. To bende entiere kod kidienje mopogore opogore. Ka ponono ni entiere godo kidienje gi thoro bedo mage. Koro kiketo nyathi ka mama nyuol to ket nyathi thuno mokwongo. Nitie chak mawuok miluongo ni colostrum maratong'. To chagno waluonge ni en chanjo mokwongo ma nyathi. En gi gik moko ei miluongo ni antibodies makonyo nyathi mondo immune system ne obed motegno. Kasto ka nyathi kamano osewuok, en ga kijiko mochamo go mchele cha. En ga kijiko no kopong'. En chak mathis kabisa. Kasto bang' mano nitie chak mawuok marachar. Chak mawuok marachar ni en kidienje ariyo. Nitie mawuok mokwongo mochot machal pipi. Mano en pi. Emomiyo kono be no miyo nyathi pi mora mora nikech thuno nigi pi. Kasto ka iwe nyathi thuno oendelea odhoth to yudo chiemo te. Nikech machielo iluongo ni hind milk, pigno iluongo ni formula. Koro hind milk nigi nutrients te ma nyathini dwaro. Obed vitamins, obed proteins, obed carbohydrates. Kasto en gi skari, ok en gi skari moro mang'eny moore cha. Kasto en e temperature maber. Oliet maber. Ok onego chwake, ok ong'ich, ok otimre gimoro amora. Koro chagni wan gi chak nitie gi kidienje 3 to magi te miyo nyathi gimoro amora ma nyathi dwaro e dweche 6 mondo dong maber. Iwacho ni chak mokwongo cheri kama na kijiko matin cha. Kijiko matis mwachamo go mchele cha. Achiel kende. En ga mathis. Maka mo ba nyathi to koro en chandruok. Okonya ba nyathi nikech bora ni nyathi chako dhoth nyaka ene mowuok. Unless ni nyathi no kidhodho nyaka seche moko dwe achiel. Koro ko bi wuok nikech owuok seche ma mama nyuol. Owuok mokwongo kasto moro marachar ni ema luwe. Iwacho ni to ting'o ang'o momiyo en important malich kamano. En gik miluongo ni antibodies, gik makonyo tekre magore gi tuoche de nyathi bedo motegno. Ileronwa maber. Koro isepimonwa chak, isepimonwa thuno, exclusive breastfeeding, chak kachiel kod thuno. Mang'ene thund ng'ama miyo madhodho kaka chal. Aneno kikelonwa picha ka manyalo miyo wa picha kaka thund ng'ama miyo madhodho chal. Koka wadhi nyime kod twagwani. Koro mae en thund ng'ama miyo. Wan gi gik moko. Inyalo chunga daktari. Anya chunga. Wan gi gigi iluongo ni glands. Magi gine magi giteremusha chak ka chak oselos. Nikech production ma chak ne obwongo. Kata kin gi nyithindo 2 to gichako dhoth. Ibo ter message obwongo ni nyithindo 2 ema dhoth. Ka nyathini dhodho chak kiwango mora mora, ibo ter message ni chak ma nyathini dhodho rom kama. To mane mabedo produced e obwongo. Kasto magi kuonde ma chak kale. Chak kale to biro kama. Kasto kae wan gi nipple. Nipple en gimo chikre ni.
mano ko wuok maber, lakini kwarango ma nipple en gimo chikreni mae. Kasto round ka wan gima iluongo ni areola marateng' cha. Koro kae kuma wan ga gi shida. Nyithindo mang'eny waketo mako mae to ok gimak ma. Emomiyo seche moko chako kuog maber. Mama ko mako thuno to diyo ka, kamae. Oblock gigi. Koro chako kuog maber. To koketo nyathi mondo oywa mae kende. To koro chak mawuok gi ok thichre maber e dho nyathi. Nikech nyathi komako kae to en kaka kinyabe ochalo pump makimako ni tidiyo to chak splash e dho nyathi. Lakini komako ka kende to nyathi strain mondo chak obi. Wuok mathis. Nikech koro ka ok ti ka ogengre. Koro komako ka to chak okuok maber. Ama mama komako ka gitimo gane simo ko dho nyathi. Mano block gigi koro chak okuog mang'eny kako nego bed ni chak wuog. Mamago emoko kuom chandruoge ma kata makosa ma joma mine madhodho timo. Okiketo nyathi maber, okiketo dho nyathi maber, samoro ino wuon kaka imako thuno okimako thuno maber, ma ang' no mi nyathi ok yud chak malong'o. To ing'e ni ka chak koro chak wuok matin nikech oket nyathi marach to production be dok piny. Koro iwinjo ka yoro ote obwongo ni chak ok dwarre kacha maber. Ni ok dwarre mang'eny. Koro production kodok piny, mama wacho ni nyathinda omiyo thuno to ywaka. Chak bok wuog moromo. Koro mage gik ma mine be onego bed ni ipuonjo. Ka ng'ato biro ni aonge chak, tem ng'ise ni kete nyathi thuno mondo wane. Seche moko mane e shida manitie. Chak ilose obwongo mano kaka ipimonwa, to kata kamano wantiere ga kod gigo mabende thoro timore oganda wa, weche kaka mag yuto, weche mag chiemo, weche mag diet. Diet bende nyalo rocho kaka chak wuok koso ma atonge teka ni nyathi dhoth chak biro wuok e obwongo. Koro diet nyamiyo mana chak bed gi onyamna medo ndhadhu e chak, lakini ok affect production ma chak. Ma kata ng'ama miyo ok chiem odiechieng' mangima. Kaka mine metro kanaka, seche manitie kech, gidhodho nyithindo to chak wuoka. Chak mondo wuog en demo ma nyathi dhodho thuno e ka chak wuok. Ok en ni ng'ato chiemo ok ochamo gimoro amora. But kwa ng'iso mine ni madh gima liet, mano omadho mondo flow. Onya bedo ni obedo produce lakini ok flow, mondo flow ma chak. Seche mo kimadho gima liet winjo ka chak biro piny e thuno. Koro mano medo mana ni chak obed gi nutrients mabeyo, lakini ok affect production ma chak. Weche moko miwacho ga ni mondo mi imadh soup mar orenge mondo mi chak obed mang'eny. Iwacho kacha ni nitiere gik moko kaka njahe monego bed ni chamo mondo mi chak obed mang'eny. Mago kareaga kanye. Mago konyo mana flow, mtiririko ma chak lakini mondo chak olosre en kaka nyathi dhoth. Kaka the more mikete thuno e ka chak losre. Kok ikete thuno be chak ok bi losre. Ero kamano nyama wach moro ma ni mano chach mama nikech en modhoth no. Mano mare nikete nyaka koko. Nikech en modhodho chage ok ole pi. En mani wacho ni gigi ok kony kata chiel Dr. Lang. Gigi konyo mana e flow. Lakini ok production. Okonyo mana mondo chak oridre piny, lakini ok ni mondo chak olosre maber. Magi duto te yudore mane penje laktar. Kwa duogo to wabong'eyo chandruoge ma samoro nyalo mako ng'ama miyo. Iwinjo ka daktari opimonwa nitiere kidienje mopogore mag thuno. To kidienje gi bende nyalo bedo gi chandruok ma miyo nyathi ok dhodh maber. Wabong'eyo ni gin kidienje mage, chandruoge mage nyalo bedo godo, kae to kaka inyalo timgi mondo mi chak wuog maber, omiyo kik isud kata matin. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimesha set hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Viki Ibambe na View Travel.
Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD. South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Machiegni jahera mar penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Mate chendo ni en Andruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng ka wang'iyo gigo manyalo konyo mondo wabed kod ngima maber nikech chendo ni wawacho ni ngima en mwandu. Akaw thuolo ni mar rwako wendo wa kendo daktari wa obonyiso wa nyinge en nyar kanye olonye weche mage aito wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari. Erokamano. Iluonga ni Winnie Alando, alonye weche bek nutrition anyang'eya. Tatiyo Kisumu County kae. Erokamano nyanyang'eya amor mar bedo kodi e studio. Adwani wang'eya ni weche mag dhodho nyithindo, breastfeeding. Dhodho nyathi thoth jong'ang'ani ka in gi nyathi to ber ke dhodho nyathi. Dhodho nyathi chutho gi dhou kaka jolonye weche mag chiemo gi en ang'o? Wawacho ni exclusive breastfeeding. Mano tiende ni nyathi konyuol onego bed ni dhodhe dweche 6 moko miye gimoro amora. Komiye chiemo moro amora, komiye kata pi. To kimiye yath, onego bed ni yadhni ondikne osiptal, ok yath minyiewa e dukni. Kasto bang' dweche 6 tiendelea dhodhe kimiye chiemo moko nyaka chop higni 2. In kaka Dr. Lando mabende deal kata tiyo ga mang'eny weche mag chiemo makare tiende ni nyalo bedo mar nyithindo mayom makoro konyuol kaka koro mwadwa weche mag dhodho nyithindo gi nyaka jomuti nyaka joma samoro nigi tuoche mopogore. Adwani mondo minyiswa gimomiyo ber ka wago mbaka kotenore kod weche mag dhodho nyithindo. Gimomiyo en important, gimomiyo oganda wa nyaka chikit gi ne chenro makawuono ne. Dhodho nyithindo en muhimu sana nikech omiyo nyathi mise mokwongo foundation mokwongo ngima nyathi kasto okonyo nyathi mondo tuoche mang'eny be kik yud nyathi kasto okonyo osiep kind mama gi kind nyathi to minewa mang'eny gi nyiriwa matindo mosenyuol nigi shida mang'eny e dhodho nyathi nikech ok giyud support kuom joma gidak go obed chuore obed maybe mother-in-law obed family modak go koro mine yudo pek e dhodho nyathi wang'iso gi hospital ni kinyuol dhodho nyathi dweche 6 mokwongo but nitie gik moko matimre kuonde ma gidake go mamiyo kata mama bedo owe dhodho nyathi e diere lakini obo wuondi ko biro hospital to obo wuondi lakini kwa dok e ogandawa to yudo ka nitie weche mang'eny moluoro wach dhodho nyathi. Ilero nwa kacha ni thoth ni doka nitire onge support kata onge sir motegno kowuok kuom family kamutingo kata wuon nyathi nikech mano ne emonego bed support number 1 kamutingo kata kata da nyathini kata kwar nyathini ang'o momiyo ber ka support ni nitire ang'o momiyo ng'ama miyo ber kiteno kod ji mopogore seche modhodho nyathi. Mae mabo miye kik obed gi stress kik obed gi paro mang'eny mondo dhodh nyathi dweche 6 mokwongo nikech mane chiemo kende ma nyathine yudo koro ka wakelo weche mang'eny e dweche 6 mokwongo gi wayudo ka nyithindo gi ibomi gik moko mok makare. For example kama monyuol nitie chuo matiyo imiyo gi ga leave 2 weeks to 2 week paternity leave 2 weeks 2 weeks ni okomi mondo bibed gosiepeni omi mondo ikony mama ni inya konye seche moko luoko gik moko luoko nyathi mako nyathi nikech kibet gi nyathi odiochieng' te to nyathi ywak ibedo gi paro mang'eny kaka mama seche moko iol koro seche moko mine gi dhodho nyathi bedo matek nikech ol kata gi paro mang'eny kaso jomodak kodgi kaka maybe mother-in-law onya chako ng'isi ni nyathini ywak ahinya kata wuoda na miyo nyuka ang'o miyo nyathini miyo iremo gi chiemo miyo mana chathuno kende koro ka mama ni ong'eyo muhimu mar dhodho nyathi dweche 6 mokwongo eko nyalo konyo nyakoni lakini kokwapuonjo kata mother-in-law kata dichuo ni ok ong'eyo bedo matek omiyo wang'iso chuo ni
ber kibiro gi chiegi clinic. Kibiro clinic ibo ng'adni line, chuok panga line hospital. Ko kibiro gi dichuo to imi service moko nikech wang'e ni chuo joma odich okwanya keto gibedo gi mine moko e line. Koro ber ka dichuo be biro gi mama hospital mondo ka puonjo mama kako ne obeni dhodho nyathi, kako oketo nyathi thuno, kaka ibe simo kirwane toke mondo chako wuog maber, tibe in kanyo iwinjo. Ok ni koduogo ot ko wacho ni mago gikuma wacho gimono kokucha wadwa ni gibe gibi hospital mondo ging'e wechegi. Ai Dr. Lando mano discrimination maduong' ni ka dichuo biro ting'ado ne line ni joma chuo dich, kamwachi ni joma mine ok odich, samoro wa breastfeed, intiere gi nyithindo, in bende idich, samoro in single parent, intiere gi nyathi. Mano discrimination daktari, mano tu bro paro maber. Wabo paro maber. Kata kamana winjo kimulo kamoro kanyo ni seche ma ng'ama miyo ntiere kod stress samoro chako ok nyal wuok e yo makare. Ang'o momiyo chako ok nyal wuok e yo makare nikech ing'eni ma en chiemb nyathi, ma en foundation, ma en mise mar nyathi. Ta winjo kimulo weche mag stress, winjo weche mag olo, kaachiel kod weche mag samoro nego beni rwane toke kod weche makamago. Nitie gik mang'eny mamiyo chak ok wuog maber, lakini dhako moro amora, mane gima wacho to en gima nuoyo. Onge dhako ma ok nyal dhodho nyathi. Maonge gi chak. Onge dhako ma onge gi chak, onge dhako ma onge uwezo ma dhodho nyathi. Kila ng'ato nigi uwezo. Lakini gik manitie alworowa ema seche moko hinyowa. Ka nyathi kama monyuolo hospital onego bedni e saa achiel nyathino osekete thuno. Koket nyathi thuno immediately miyo chak wuok piyo. Iyudo ka mama nitie e ward to seche moko ndalo 4 chak pok obiro. Teri nyathi no kokete thuno piyo. To kokete thuno chon within 1 hour to miyo chak wuok mapiyo. Mar ariyo miyo daktari wang'eyo ni nyathini be nyalo dhodho thuno. Nyithindo mok nyalo dhodho thuno. Iyudo ni suckling reflex. Kata kiketo negi thuno ok ginyal dhodho. Koro iketo nyathi ei mama mondo miye liet, kasto iwe nyathini mol kende mondo yud thuno no tikonye kete dhok. Mano itemo ng'eyo ka nyathini gimiluongo ni rooting reflex. Onyalo sudo momak thuno ni. Moman chiemo kuma nitie. To onyalo koketne dhoge be onyalo dhodho chiemo ni nikech inyalo keto mama mondo odhi e ot to seche moko magi gik ma ok warango kochopo to nyathi ok dhodh. Mano obedo changamoto moro. Kasto nitie weche mek stress. Stress kanitie to chak ok bi maber, ok losre maber e thuno. Koro wadwaro ni mine madhoth omi support mondo at least kigibed gi stress mang'eny mondo chak obi maber. Kasto nitie be kaka iketo nyathi thuno. Nitie kaka inya keto nyathi thuno to nyathi ywak, nyathi ok ywa chak maber nikech kaka ikete thuno mano be miyo chak nyalo lal. Apa ni mano en puonj mokalo ma joma mine kaachiel kod joma chuo nego chik negi itgi, kaka onego beni keto nyathi e thuno e saa achiel monyuole kik kal. Bro miyo obungo tich mondo miyo obungo ng'eni onego beni koro wachako loso chak moromo nikech nitiere kuma chagni dwarore. Iwacho kacha ni kobudho ahinya to moro ok nyal wuok maber nikech obungo no kobedo activated mondo mi chak owuogi. Adwani mondo mang'e ber dhodho nyithindo kuom dweche 6, benefits mag exclusive breastfeeding. Koro wan gi benefits mopogre kuom nyathi gi kuom mama. Akipole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie ajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kaingi okumba mar boda boda mari kata kama sira ujuki one kodi kike baji goi bang masira yudo okumba mar bima boda ne boda boda ni kawuono e nengo moyweyo mar shillings 100 kende *487*4# mondo mi yud bima boda. Ukifika kwa hiyo show ya Thundermore ni raha peke yake. Hizi ni tema puonjo mari isugi monego weje through to. Come on.
yawajo wadu matandi soreni Saturday kose chopo wenga sherehe kende sherehe party time Mount music, Mount style. Yeah. Mora marach. Lungani kolo instrumental. Lungani Lin Ramogi nyanya kach. Thum Dagmor, Ngeso Kangeso, Sangweno Tieno. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Hallelujah, maler wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako. Kendo lamo Nyasachwa. Gi wende kod wach Nyasaye. Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'amo keto geno ne kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. E Injili ngima, Ngeso ka Ngeso, chakre sa 2 okinyi e Ramogi TV. Kanyiero kod mor dhi nyime, Nadwa bedo lawyer. Kaporo piende mininde ok inyaban. weche mopondo be medo ng'eyore. Moshene dwa participation ni winjo. Pesa na mise cham oingo yie nyaka garus combine To kwe kethore kind ji. Onjaore. Ma town, to ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yani mtaani sani jitema pek. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, sa 1 gi dakika 45 otieno. Double King. Sango nini bandiko. bote mingi baninga machiegni uru nyikwa Ramogi jwange wang jowi mar Ramogi TV ma en Midhiero iluongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyaka Ramogi jwa. Inyalo oro request mari. Ote machuok charia deka ochiel nono luongo ni boy handsome woman away aroji bed breakfast Lugani Stella Brenda Kochi. nyinga en PDG Papa Vic Seki mwenda ya motema nawe ni fidelite. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Epewe mag tuke mayero, hero mar adhula kendo ipako gilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black, e pau tuke. Chieng' Ngeso ka Ngeso, chakre sa 8 odiochieng' nyaka sa 10, mana e Ramogi TV. Ma en sigand hera. Bedo ng'at moher, pile abo bedo kod ero ng'ato. Abe abo eri nyaka chieng. Wuoth mar nyako marawera manigi chuny motegno. Mama,
Kapo ni dwa kumo ng'ato, to kuma an. To loso chikene owuon. Kiwuoyo go wadwa majaga. Nyise ni inidwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'ado ne paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo kend mehe. Wachna. Mae ng'ama dwaro. Ining'eyo kaka ich wang' mar mama ni chal. Anyalo timo ni gima rach. Behera gibiro tony nyaka giko. Choti Sardani, Sario gi dakika 15 otieno e Ramogi TV. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Odi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. Wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Zile baraka unazonibariki Baba, zile baraka unazonibariki Baba, hebu waonyeshe unavyonibariki, hebu waonyeshe. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako ni rahisi sana. Bonyeza *811 *277 hash. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. All I've ever done is love you. I don't deserve to be punished. I know I messed up big time. It will not happen again. I promise. They say love is a beautiful thing. But how far is too far when it comes to loving someone? Is everything okay between you and Joy? There's nothing I can do that's right in your eyes. You're suffocating me. I need space to think. Is kindness a virtue that everyone should have? How much secret can you keep from your partner? I still feel guilty I haven't told Job about my retrenchment. Tell him when you're ready making money. Enjoy some love, some humor, and lots of real-life lessons. What are you talking about? Get out of my house. Catch this brand new shows of Reality Check on viewsasa.com. Welcome to Shabekila. Play Shabeki Virtuals on Shabeki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender, and so many virtuals only on Shabeki.com. Shabekiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabeki.com. Doho koro chugo choko mar osuru kaluwore kod chik mar omenda mar 2023 manyocha jatend piny osekete koke. All Kenyans must know, if I have to pay for a government service, it has to be 222. Yes. Number one. Chudo ne chenro duto mag piny owacho ibiro tim e lai achiel mar chudo ne migepe duto ka migepe nigi ndalo 30 mar donjo e laino. The high pending bills are largely attributed to delays in disbursement of equitable share by National Treasury and outstanding pending bills that have been carried over by various regimes. Sirikal mag counties medo yuago deko cholo omenda mag dongruok higni 10 nyaka tend counties ne chak tiyo. Uganda Luo chokore county ma Homa Bay e nyasi ma otisi ni piny Luo kama nyisruok mar Luo kitgi kod timbegi biro timore ndalo 2.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu yore mag dhodho nyathi chandruoge ma joma mine nyalo romo godo seche ma gidhodho kata ma nyithindo nyalo romo godo seche ma idhodhogi. Ne wawacho ni ka waduogo to wang'iyo leaking breasts kata en thuno ma gidhilo nyalo wacho nang'o chwer koso machwer. Ochwer adier? Ok ochwer, ogola gola chak. Ogola gola chak mang'eny. Mayudo ni samoro irwako law to chak odhi mopong' ong'eny mokalo. Seche mogolo chak mang'eny ni mochwer maka gima tapoklore maber ni. Mano bo ok en kata shida. Ok en shida mora mora. En mana ni mama ka owinjo nyathi ka ywak ama paro nyathine chak bowuok awuoka. En mana kata kine chiro to seche moko nyathi ochiewe ot chak wuok awuoka. Seche moko nyathini ywak ama iparo nyathini chak bowuok awuoka. Ena sawa, onge shida go. Kabisa. Ena sawa. En mani be wangiso mine ni nitie bra moko maber kirwako seche midhodho. Ok moko ma omako thundi. Nikech mago nya kelo shida mang'eny kaka blocked nipples or blocked ducts. Ko irwako bra ma at least ma weyo thundi, moyo thuolo e thundi mondo thundi oyue. Kaso nitie mine moko maka chak wuok kamano, onya kata keto law e bra mondo chak wuok to dhi e law no lakini kik dhi e law ma oko morwako. Manyiso ni ok en chandruok. Koro ok thiedhe imaneno mana kaka imanage. Mastitis en ang'o? Koro mastitis en kaka ma iyudo ka kisebedo gen god breast chak opong' tok gole e yo makare to seche moko imulo thundi koro inya bedo ga adhola en mana infection. Koro mano ber kidhi osiptal tithiedhe mana gi antibiotics kasto olal. Koro ng'ato ka chak opong' e thundi ma oluongo ni god breast no koko thiedhe to o transfer obedo mastitis. Koro ber mana ka ochako thiedho chak mopong' e thuno no maramo mama mondo kik wachop kuma mastitis en mana infection. En infection maka pono ko manyiso ni seche ma entiere be okonego beni ng'ato dhodho nyathi. Okonego beni itiyo gi thuno no dhodho nyathi, inyalo golo chak e kikombe. Mama ka nitie gi infection mora mora e thuno, igola gola chak e kikombe, timo nyathi gi kikombe okidhodho nyathi. But ber kidhi osiptal nikech kin gi infection mora mora nyaka mi yath. To nikech in mama madhodho ber ka indiko ni yath osiptal nikech inya kawo yath mora mora timuono to seche moko yadhno bo interfere gi wach chak. Kata gi ngima nyathi kata ngimani. Manyiso ni en gima ng'ato okonego beni kawa e yor oyuma. Wantiere kod chandruok machielo ma bende luongo ni thrush. Nyalo pimo ni mano to mane to timo thuno nade to timo nyathi nade. Thrush ben mana fungal infection, en infection ma be ka nitie thuno onego beni mama dhi osiptal. Ma gik moko onego beni wathiedho e dala. Nitie gik ma kineno kaka mama tidhi osiptal. En mana infection. Seche moko na mine ka golo chak, nitie kaka onego beni imako thuno. Tiyudo ka otimo ne orudho to nyalo bet gi gadhola nikech thuno en very sensitive. Skin ma thuno en very sensitive. Ma kirudho to nyalo bedo gadhola. To kobedo gadhola to nyalo kelo gik moko manya hinyo mama kaka thrush. To gimora mora obed thrush, obed chak mopong' e thuno en god breast, obed mastitis, mano gima mama onego beni dhi osiptal kik wathiedh gigo e ot. Kaka joma mine nitiere ga gigo miwacho ni mondo mitim kapok idhodho nyathi kuom ranyisi onego beni luoko lweteni maler gi pi gi sabun. Ka ber to onego beni iluoko thuno kapok idhodho nyathi. Mulna weche gi mag ikruok ne dhodho nyathi mana matin nono. Kidwa dhodho nyathi luok lweti maler, iting' nyathi idhoth. Kik waluok thuno. Kiwinjo ni in gi luya tiwinjo ni in gi buru chido donje baf iluokri kasto ibidhodh nyathi. Nikech kirudho thuno wacho ni del ma thuno en oyom to en sensitive. Makisiki rudho tinyalo bedo gadhola e thuno. Koro luokri ibidhodh nyathi ama luok lweti tidhodh nyathini. Wach mar law thuno kia e chiro no? Wach mar law thuno kik walaw thuno. Luokri aluoka kaka iluokri ga pile. Onge luya samoro ni iloko odiechieng' mangima. Donje baf iluokri. Donje baf iluokri. Erokamano ahinya. Wadwa ni wachak wang'e ane chandruok machielo ma bende thoro ga mako joma mine ni wacho ni chak onge ga gi ni low milk supply. Onge.
Kanyi golo wa kabisa. Onge low milk supply. Low milk supply awacho ni bira ka mama nigi stress, mama ni rem. Magi mora manya kelo low milk supply onego bed ni wa handle sana. Kikwawe mama ni sistemo kene rem to chak ok bi wuok maber. Kene gi stress en gi paro mang'eny, chak ok bi wuok maber. Emomiyo onego bed ni ikonyogi kapok odhi mabor. Ka oketo nyathi thuno marach, chak ok bi wuok maber. Koro ma gik makelo low milk supply. Lakini mago gik ma inyalo kony mama mapiyo. Iwacho ni ka chak ng'eny to imiya modong' weya. Miya modong' weya. Wabedo wako nyithindo ma samoro onge kod minegi seche ma onyuolgi. Nyithindo gi onge kod chak mar miyo. Ni wasewinjore chenro ni cha dhiang' en mar nyathi dhiang' kaber. To kaber inyalo mana ted kod chae timadhe. Cha ngamia nolos ne nyathi ngamia kaber. Omiyo timoro mohero ga timo ni wakaw cha ngamia kata chia dhiang' waketo ne nyithindo nikech samoro min gi onge. Ino woni se wacho no kober ahinya ne nyithindo ma samoro min gi onge kotedo kod weche achiel ariyo adek. Kata onyuole to min gi ok nyal dhodhe. Koro chak moko go inyathi pod en ich mayom. Ma cha thuno kende ema nyalo regre maber e nyathi. Cha dhiang' ok nyal regre maber e nyathi. Koro nyathi ma min gi onge nitie gima seche moko min gi notho. Gima migawo ma afya wacho ni nyame nyathi ka nyathi min gi otho kende en infant formula. Ma kamano family ok nya afford nikech en expensive. Tin achiel en almost 1300. To nyathi no kochopo dwe achiel otiyo kata 4 e week. Koro mano beche ni malo. Koro berabera ka ubet to aneno kaka wanya konyo nyathi. Lakini ok wa recommend chak mora except thuno ma mama. Kasto Pumwani nitie gimiluongo ni milk bank. Ma nyithindo ma minegi otho inyalo mi chak. Makin gi chak mang'eny kaka Ruth tinyadhi ti donate. Ipimi tuoche te kasi donate tikanogi. Nikech chak thuno nya bet kata 1 year. Koro jo Nairobi winjo maber nikech inyalo dhi Pumwani tinyami nyathino chak. Inyakwa chak no timiyo nyathi. Lakini koken infant formula to family bo neno gima inyami nyathi. Lakini bo chando nyathi. En mani nyithiwa gi Nyasaye kende marito ga. Wacho ni jibet piny kaka family. Jo many solutions thoro bedo machal nade. Seche moko ka ok ginyal afford infant formula, ka ok ginyal afford chak moko go ibomigi mana chak minyiewe duka. Ma ok ber, lakini koro ing'eni min gi otho onge gimi. Koro nyaka wang'e kaka itimo. Nyaka wang'e kaka ikonyo nyathi. Nyithindo tiere moko ma inyuolo kod chandogi mopogore kaka cleft lip, gik makamago moko nyal dhoth nikech ni wachonwa ni nitie kaka onego bed ni oketo dhoge, nitie kaka onego bed ni dhoge ni mako thuno mondo mi odhodh maber. Samoro nitie kod chandruok kaka dhok ma barore ma samoro inyuolo godo nyithindo ka ok onyal mako maber. Wamule mano matin Dr. Lando. Koro nyithindo machal kamago ber ka inyagolo chak timiye gi kikombe kata imiye gi kijiko. Mane kaka ginya madho chak nikech ok ginya mako thuno. Koro igolo chak e thuno timiye gi kikombe kata kijiko. Ok wamiye gi chupa. Nikech mine wacho ga ni nyathino ok nya tiyo gi kikombe. Tanyiso ga ni nyithindo manyuol gi kilo matis to gin e ward ilongo ni preterm. Imiyo gi ga chak gi kikombe, ok migi ga gi chupa. Ka ja preterm nya madho chak gi kikombe, to nyathi ma ja dwe achiel dwe ariyo bo nya tiyo gi kikombe. Ok wadwar ni gitigi gik moko moken kikombe gi kijiko. Nikech ng'eni samoro bende iwacho ni ok onyal to nyala. Koro imiye gi kijiko gi kikombe. To kata kamano daher mondo mong'e ni kaka inyalo rit kijiko gi kikombe gi maber nikech magi bende koko riti to samoro weche kaka mag infections nyalo donje, tuoche mag diep nyalo donje nikech wayudo kendo waseng'eyo ni tuoche mag diep nitiere kaka nyalo tero nyithindo saidi sipidi mokalo. Koro kidwa golo chak to gik mitiyo go nego bed ni iluoko maler. Iluoko maler gi pi maliet, iluoko gi thenge, kasto ibido gi pi maliet, tiwayo gi kanyo. Kasto seche ma koro be idwa miyo nyathi chak, iluoko lweti maler, kasto koreka ipidho nyathi. To ng'ata nya pidho nyathi gi chak, kata baba nya pidho nyathi. Ok ni mama kende ema nya pidho nyathi, baba kata dan gi. To seche moko iyudo ka idwaro
idwa simo ko bi e chiro to simo ka iduogo biambo ber kigola gola chak tiwene ngato madong gi nyathi mondo mi nyathi nikech chak mathuno nya bet odiochieng saa 8 koko kethre lakini kiketo ki ngama anyase ogwedhin gi fridge onya bet godiochieng 24 hours koko kethre lakini kin ngama nyase bo gwedhi men gi deep freezer kata higa chiel chagne nya kan to nya beta beta maber koro kidwa mi nyathi okwa chwaka ka chege moko achwako chuchoko pi e sufria kisegole mach to kikombe man gi chakno iluta luta e pi maliet no kasto imiyo nyathi monego beni rite maber kikombe giri wacho ni nyaka rit maber mondo mageng gik moko kaka infections ne wang'iyo kacha gigo ma kaber ni wacho ni gina gigo manyalo miyo chak ridore kaka samuro chai mali chak maliet gik makamago to ok ni loso chak ok ni loso chak bente gigo monego beni ni joma mine ma breastfeed avoid ma ok omulo ko chamo ko bil kata gik moko kaka kongo ok onego bedni mine ma yach tiyogo gik moko kaka ntie dhe moko onego bedni gitiyogo kata kimiye family planning ntie moko ma nyamiyo chak lal koro ber ka ing'eyo ni mama ni timre nade odhoth imiye ma tok miye moroni lakini kongo timango daktari kongo mokwongo kongo interfere gi composition ma chak e thuno nikech mane gima awacho ni chiemo ka chamo chiemo to nutrients go miyo chak bedo ma healthy bedo gi nutrients ma moromo lakini kongo bo interfere gi nutrients ma nyathi koro ok ober be gi nyathi debede ni kongo bende nyalo kale cha thuno kata ndawa nyalo kale cha thuno ndawa ok nyakale cha thuno nikech mano gima ene hewa but ngeni gimoro kaka kongo obi nyaka ei mobed absorbed ei mano nyalo kale cha thuno lakini ndawa to da ero kama nanya wasewiro kod chandoge mang'eny ipimo no kacha weche mag depression weche mag stress ipimo no kacha kaka family onego benitio kanyakla mondo minyathi odhodh maber samoro wanyalo sisitiza kanyo matin Dr. Lando mine nyakale gik mang'eny chakre koyach stimo kaka ngato no handle koyach nyalo miye stress no makonyuolo nyathi to kodwar nyathino kodwa kata mulo postpartum depression kodwa kata mulo nyathino to mine gi onego kony nikech ok en herone stimo bi nyuol gi rem gi kako bedo handled e maternity be nyalo miyo timre nade ok odwa nyathino nikech stimo ko oyudo ngat ma kia handle ji ipade bed maber nyathi dwa wuok gik ma kamago miyo mine bedo gi stress ama konyuol to seche moko ngama ne en go monego beni konye ojwange mago be nyamiyo mama paro mang'eny manyalo miyo chak lal koro ber ka mine gi wabedo go machiegni waloso kodgi wajiwo gi wakato go onya kata keto gi nyaka kata group mondo kan gi shida moro anya wacho to mama nyibe nyalo iben gi shida machal kamano kara ka inyalo manage shida ni anya manage shida na koro ber mana ka wajiwo mine gi to wuotho kodgi mondo gidhob nyithindo nikech mano foundation ma wamiyo nyithindo mokwongo maber koro kok wajiwo gi to mano ing'eni mama kane gi ni problem to onge ng'ama obiro mondo konye obawe dhodho nyathi koro postpartum depression thothne iwacho ni ena wuoyo imanyamanya kaka iwuoyo kodi itimone mama counseling nitie counselors mabe nigi lony matimo that counseling lakini counseling ber ni timo kapok ochak mi mama ni yedhe ing'eni ber kiloso gi mama itemo konye gi joma nigi lony ma counseling no rather than chako miye yath mokwongo e kor gweng kaka kor gweng wanya kacha jomolony gi dhigol kanye daktari osiptende wa public hospitals wan gi counselors manigi lony mondik gi serikal mantie osiptende go kora paro ni kidhi osiptal berabera kipenjo mondo ng'isi nikech ji nitie departments mang'eny but gi nitie osiptende wa wach mogik minyalo weyowa godo kotendo kod weche mag dhodho nyithindo makare wach mogik mwanya wacho ni dhodho nyathi ducha uchiel mokwongo en gima ber kabisa to wan kaka oganda chuo kata gi mine madongo kata gi joma tie hospital kata gi community health workers
onego bed ni wajiwo to wabet gi minegi wawuotho kodgi nyaka gidhodh nyithindo dweche 6 nikech nitie gik mang'eny ma minegi nitie ma chandogi ma gigo through manya miyo mondo giwe dhodho nyathi. Koro onego bed ni wawuotho kodgi wajiwogi mondo gidhodh nyithindo dweche 6 mokwongo mondo wabed gi generation ma joma lew. Kidwa ni nyathini odhi maranda wachako ka nyathi this. Ok wachako ka nyathi chopo klas 8 wachako ka nyathi this. Erokamano ahinya daktari. Pono ni ng'ato dwa tudore kode inyalo yudi kanye? Natiyo Kisumu County, namba na atiyo Kisumu East Sub County, namba 907 2 7 3 4 9 To wanya wuotho kodi wanya wuoyo kodi wanya konyi mondo idhodh nyathi dweche 6. Kaber koka bang'e ni biro chako soyo chiemo mamoko mos mabende wasebedo kod chenro mar rwako chiemo mamoko to kata kamano kapo nono ni chenro no bayo ng'ato moro wanyalo chano kendo wabi wang'e ni kaka inyalo rwako chiemo mamoko kod kaka imedogi mondo nyithindo dong maber. Wanyalo chano. Erokamano ahinya. Wach ma kik wi wawil godo odiechieng' ma kawuono ka watieko chenro ni en ni nyithindo nyaka dhodh dweche 6 ma onge gimoro amora mimiyogi kata pi nikech thuno nigi pi. To kimiyogi yath nyaka bed ni yadhno ondike e osiptal. Erokamano ahinya. Ni wacho ni namba ni mar simu en 07 2 7 3 4 8 9 Erokamano ahinya. Mano Dr. Lando opimonwa maber mokalo kako nego beni wadhodho nyithindo. Opimonwa maber mokalo nyithindo nego beni dhodho dweche 6. Opimonwa bende maber mokalo ni ok en tij joma mine kende, en collective responsibility. Wuon nyathini nyaka bed ka ber, wuon nyathini nyaka chiw support ka ber, wuon nyathini nyaka kony gi tije mag rito nyathi kachiel kod tije mag ot dagi, kwargi, nyithindgi mamoko bende nyaka kony mondo mi ojol mama ni kik obed kod postpartum depression, ma bende en dangni mar paro mathoro mako mine moa nyuol. Ma bende ne wasebedo kod chenro machendo wayudo ni minegi gomboga kata wito nyithindo kata nego nyithindo nikech noko jole noko sire kik wachop kanyo. Mate chenro ni en Andrutho Tieno nyaka kendo odiechieng' machielo oriti masano.